Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi nyime. Jagoro maduong' e Migao mar arita kwe Laktar Raymond Molo ochiwo siem ne jogo ma osebedo ka nyayo tulo kod koko e kind oganda modak e gwenge mag Angata, Barakoi kod Gwitembe mayudore e tong' kaunti ma Narok kod Migori. Molo mane oriko wuoyo alap mar ndeke ma Migori e sub kaunti ma Suna West kama ne otene kod jagoro maduong' e Migao mar wuoth Mohamed Aga ne owacho ni kawo okang' mar chik ne jogo marocho arita kwe gwenge mag Angata, Barakoi kod Gwitembe osebedo ma kinde ka kinde kendo oganda mikelo kod ywaruok mar lowo ma bende oseweyo ka oganda mathoth oyudo hinyruok kama moko bende osewito ngimagi. There are inter-communal conflicts, particularly in the border areas, and this is not just with Narok County. When you look across the country, we have a few other areas where we are having conflicts, and as a government, we are very clear that we will not entertain people taking law into their hands or interfering or messing up the state of security of this country. We are constantly having engagements with the local leadership, but more so we are asking the public to allow the agencies that are responsible for law enforcement and for keeping law and order to discharge their responsibilities, which is to keep us